machiegni jahera mar Penj Laktar kamora mora ma intiere iluonga ni Rito Tieno e chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Seche wacho ni ngima en mwandu, wang'iyo ngima ji duto te. Nyathi seche ma imako ichne, seche ma pok omako ichne, kako dongo nyaka kuma ng'ato bede motimo ola. Ngima ji duto te onego bed ni en ngima mantiere madhi maber mokalo. Antiere kod mor mokalo ni wendowa osechopo e studio bonyisowa ni nyinge ng'a, olony e weche mage, kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni? Erokamano. Iluonga ni Joshua Olango, na wuod Sembo, Siaya, Bwaja kanyo. So, alony e weche ariyo, achiel alony e weche mag thieth, machielo alony e weche mag tuoche mag jodongo moti. Ilony e tuoche mag jodongo moti. Tuoche mag jodongo gin ga tuoche mage? Tuoche mag jodongo moti en kaka paro madok chien, kata memory loss, tuoche machalo arthritis, tuoche machalo kaka tuoche mag adundo, cardiovascular, that is, so gi tuoche mang'eny ma relate gi jodongo moti. Yes. Kauno ok daher mondo wang'i tuoche mag jodongo ahinya, to kata kamano daher mondo wakete maino e rito jodongo ma samoro ni e otanda kata mosetuore, kata ma ndalogi osebedo mang'eny. Kaka inyalo ritgi mondo mi gibed kod ngima maber, nikech ngima en mwandu. Mano e thoro wach e odiechieng' ma kawuono e chenrowa. Wang'e ne jodongo makoro osebedo bedridden, kata ok onyal wuotho, ok onyal chapni, ok onyal tiyo tijene. Thothne en mana e otanda ne kotenore kod weche mag midekre. Erokamano. Jodongo, gima miyo jaduong' bedo e otanda ma ok onyal dhi oko maduong', ok onyal dhi oko matin, nyaka konye. En tuoche mopogore opogore, achiel kuom gi en kaka tuo mar stroke. Tuo mar stroke oseketo jaduong' ni koro en piny, en e otanda, to koro nyaka konye kanyo. Ere kaka ikonyo jaduong' ma kama e otanda ka entie? Gimokwongo, jaduong' mondo mi konye maber e otanda kama entie no, odwaro mondo inyise hera. Kaka ibiro ire ka idwa konye, onego ne hera kuomi. Mano e gimokwongo. Yes. Mano mamalo stroke. Kod nyiso jatuo hera kata jaduong' hera. Yes. To wayudo kata ni gik maketo gi otanda gin gik ma thoro bedo mang'eny. Wanyalo mulo 2 kata 3? No, wamul tuoche, but wanyalo mul 2 kata 3. Achiel kuom gin stroke kaka wacho. Stroke, gima kelo stroke ahinya en ka jatuo ma jaduong' nigi tuo mar high blood pressure, tuo mar high blood pressure. Aparo ni high blood pressure to ng'enywa wang'eyo. Tuo mar high blood pressure ni adundo ni goyo remo mang'eny ahinya ka dhi e del te. Koro sama remo wuok mang'eny adundo ni, to kaka omedo bedo kamane kaka oinyo adundo, e kaka adundo kelo a stroke. And machielo en tuo mar arthritis. Arthritis nyalo keto jaduong' piny mochop kama koro jaduong' ok nyal kata chung'. Arthritis biro gi yore mopogore opogore. Achiel kuom gi kapo ni jaduong' kata jatuo weight ne ng'eny, alafu ochamo chiemo mong'enyie, chiemo ma ochiel kaf, kaka ring'o kaf, ring'o mobul, omena kaf. Tuoche ainago nyuo jaduong' piny, to ok onyal nyuoe dichiel. Kaka tuochego medo bedo gi kaka eke jaduong' bende dhi malo, e kaka jaduong' medo dok piny. Nikech wawacho ni jaduong' kaka medo bedo maduong', kaka askeche marito del moluongo ni immunity, e kaka dok piny. And therefore, jaduong' kochopo e stage no, to koro onge gima inyalo timne. Onyalo bedo mana piny kanyo. Koro ikonye gi piny kanyo. So ka ikonye gi piny kama obete no, to luwore gi kaka in ng'ama konye, i-handle kanyo. Koneno kikonye mok more, to chunye ol, to ok obi nyisi. Chunye ol, to chunye koseol, to organs mamoko bende koro give up. To organs go kosetamore tich, to koro yath mimiyo jaduong' lokre sum e ngimane. And therefore, mane ma koro kelo tuoche kaka koro cancer gi tuoche mamoko mag dhok lichi. Yeah. Ma kawuono daher mondo mwakete maino kaka ng'ato nyalo rito jaduong' samoro mantiere e otanda,
ma bende isepimonwa kacha ni okang' mokwongo en ni ng'ato nyalo bedo otanda kotenore kod gik mang'eny mokalo, kotenore kod tuoche kaka ipimonwa, kotenore kod higni bende kaka samoro osedhi, neno ka choke bende koro ok ti maber, fuoni ok ti maber, koro thothne boyudo ko bobede otanda kata obro bedo mana e kome moro ma kobede to nindo nyalo tere mayot. Koro adwa ni mondo wang'e ni kaka wanyalo understand kata kaka wanyalo rito jodongo gi kwe mondo mi seche ma kata inong'i to chunye ok jogi, ma bende ni pimonwa kacha ni chunye nyalo jok mami kata organs kata fuoni mamoko mag dende bende koro dok adoka piny nikech ok one geno kata matin kokalo kuom ng'at marite. Kidienye mane wachako godo chenro ni pimonwa kacha ni thothne nyaka wanyis hera kendo hera mang'eny. Kaeto ang'o kendo monego bed ni wanyiso? Wanyis hera. Actually mano e gima duong' maloyo duto nikech saminyiso hera to gik mang'eny dhi dwarre e bwo hera kanyo. Gimoro amora mitimo ne ng'ama inyiso hera en gima ok iywaga ng'e, en gima chunyi ok jokgo, en gima ok iolgo. To gimitimo ka hera onge iye, at one point chunyi jokgo, chunyi iolgo. So sama chunyi iol cha, waluongo ni the burnout, kata caregiver burnout. Caregiver burnout en gima ng'ama konyo jatuo chunye osechako jok. To chunye kochako jok, to jatuo biro ng'eye mayot ni okay, ng'ani aselokora mzigo ne ng'ani. Koro oneno ka gima koro oselokore mzigo, kodwaro kelo ne chiemo mondo chiem, to oneno ni koyieng' to biro dhi oko. To kodhi oko to bedo mzigo ne ng'ama konyani. And therefore koro kodwa chiemo. And the more kaka kochiem, the more kaka omedo hinyore. Yeah. Ma en gima ber mondo mi ng'ato understand jaduong' kata jatuo ma orito. Seche ma o understand ni konyo jatuo to in bende konye. Waseng'eyo kacha kaka unyalo konyo jaduong', okonye mondo mi ngimane omed dhi mbele, okonye mondo mi obed gi kwe, okonye mondo mi kata ka en chiemo to chiema ka chunye ogonyore. Koro wang'e ne understanding jaduong' kuom the caregiver. Yes, erokamano. Understanding, okay. Akia kaka dwa kete gi dholuo lakini wakete ni winjo jaduong'. Yeah, kaka inyalo winjo jaduong', kaka inyalo gombo mondo embo winji, imbi winje, uwinjuru. Sami konye ni achiel kuom gi ni nyaka ing'e ni jaduong' ike rom nade. Mano namba mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e ni jaduong' ni tuoche mage machande kata mokete piny kanyo. Mar adek nyaka ing'e ni otiyo gi yedhe mage nikech nitie yedhe moko ma ka jatuo tiyo godo, jatuo ma jaduong' ka tiyo go, to nitie sama kochopo to kwinyo pache. Iyudo ka jaduong' bang' kosemuonyo yath to ger. Or bang' kosemuonyo yath to nindo inge mang'eny makoro oko concentrate. And therefore nyaka wa understand ni okay, jaduong' ni otiyo gi yedhe mage, chiemo mage ma ok odwar ga moloyo, ng'ai nyithindo kata i family kama koneno to oko winj kamorgo. So kwang'e mage to wang'e gik ma kitimo to jaduong' dhi bedo mager. Ma kitimo jaduong' dhi bedo mamor. So kwang'eyo magi to wang'eyo gik monego wadodge kik jaduong' ne, weche monego wawachi ma ko jaduong' owinjo to biro hinye. And therefore wechego koro kochopo to wang'e ni kichopo e jaduong' koro kik wach wechego. Bro miyo konyo jaduong' bedo mayot ne ng'ama rite, to jaduong' bende tije bedo mayot ne ng'ama bende rite. Kong'ise ni tim kama jaduong' timatima, tim kama jaduong' timatima. Nikech oneno hera, oneno respect, luor, that is, nikech ong'e ni oduong' nyathine onego luore. So yeah. Wang'e ne korka wuoyo kae kata korka communication ka. Yes. Iwacho kacha ni nitiere weche ma ng'ato konego bed ni wacho seche morito jaduong' kata jatuo, nitiere timbe ma onego bed ni timo. Kuom ranyisi gin timbe mage, kuom ranyisi gin weche mage ma onego bed ni ng'ato bedo godo mabor. Erokamano. Kuom weche monego bed ni wacho ne ng'ama tuo, jaduong' matuo manie otanda, mok nyal wuotho, mok nyal timo gike manong'iyo timoga pile ka pile, en ni kik imiyo ng'e gima chande ma en tuo mokete kanyono. Manyiso ni ok onego bed ni ong'eyo ni en tuo. Yes. Nikech ang'o? Nikech kong'eyo kanto osebwoge, ofeel ni okay, kar chiegni gi tho. So gima ng'ani dwaro ocho, waluongo ni counseling. Counseling medically waluongo ni 38, wamiye gande a total percentage of 38%. En moting'o percentage maduong' ahinya counseling. Gima jatuo machal kama dwaro en ni kik imiyo ng'e ni wawuondre kuom ranyisi ni jaduong' kata nigi kansa. Ok onego iwach ne jaduong' ni ng'e ni nigi tuo kansa. Jaduong' dhi kawo gino kaka achaya. Namba achiel, dhi kawo gino as a threat, kaka gima ibwoge
And therefore kiweye kanyo kende to odhi dong ka gino chako chando chunye ni okay, kara an gi tuo kansa, kara adhi tho machiegni, alafu koro chako give up. Koro kikelo ne chiemo, okodwa neno ng'ata, sechego organs chako collapse, respiratory system chako bedo gi infections, and therefore yudo ka jaduong' kata chiemo yudo ka jaduong' onge. Weche monego iwach ne jaduong' gin weche ma miyo jaduong' geno. Weche ma miyo jaduong' nyalo smile, nyalo buonjo. Weche ma jaduong' nyalo contribute, jaduong' nyalo goye mbaka. To wawacho nega ji mang'eny, wawacho nega caregivers wa mang'eny, ni kigo gi jaduong' mbaka matuo, to okigo mbaka ka in serious kode. I-create tu mbaka, ikwanya mbaka moro ti igo gi jaduong'. Kuom ranyisi jodongo mang'eny ibro yudo ka gibro goni mbaka ni kaka chon ne gikendre. Ichako na chaka jaduong' like jaduong' chon ne wawinjo ni udhi ukawo nyiri ma dhi owumbo aora tumako ge thuon tudhi kendo. Nen kaka mano. Tibro yudo ka mano activate memory ne, to bro changi, obro contribute wechego. Kendo bro wuoye positively. Machopo at one point mine ka koro nyiero. That is mano gima is expected kuom ng'ama rito jatuo. Yeah. E seche ma igo kode mbaka ma positive nikech en gima thoro timore no, iyudo ka kiny ipoka intiere kod jatuo kata intiere kod jaduong' ma irito, to samoro nitiere muomruok moro ma wathoro bedo godo kaka caregivers kata jagono marito jatuo, ma onyalo bedo jarit jatuo ma olony, onyalo bedo kata chi wuode, onyalo bedo kata nyathine. En twak ma pani ber mokalo nikech owuoyo gi ji mopogore opogore e ong'ala mopogore opogore. E seche ma iwacho kacha ni kimiye mbaka ma ok oridore ahinya, ka en mbaka mayot monyalo donje, activate obongo ne, matimo ang'o ne dende, matimo ang'o ne obongo ne seche ma obongo ne osechako chapni modonje twagni ka omor ma onyalo wuoye monyier. Gik mang'eny, and waluongo ni companionship. Jaduong', achiel kuom gik ma affect obongo jaduong' kendo miyo bedo gi speech problem. Speech problem tende ni en wechege koro chako nare, ochako koro nayo wach, bodho wach. En ni jaduong' no bedo oling ka lewe ok tim exercise. Ma wuoyo ni bende en exercise mar lep. Yes. Namba achiel, ka poni iketo jaduong' okuo ahinya, achiel kuom gi niya, dhoge bro chako dum. Nikech samo yueyo oko cha to golo carbon dioxide, ogolo muya marach oko, through dhoge, wang'e, ume, ite. And therefore, koling aming'a, to moko kuom muya marach go carbon dioxide dongi e dhoge, ido ka koro lewe chako lokre kala. Nikech onego beni obete e system ng'ato. Yes. Onego beni owuok oko. Exactly. And therefore, kosebedo kamano, tido ka, alafu mano affect, alafu koro kobedo kamano, tido ka memory bende koro chako fail mos. So gik mane okete obongo 10 years ago, higni 10 mokalo, chako lal. Nikech ok chapgi. Yes. Ma obongo ka onego bed ni chapo. Yes. Ok gibed activated. Mane ibro yudo ka jaduong' kibiro to ong'eyo, onyalo identify, lakini nyingi ok onyal paro. Onyalo identify nikech oneni e gallery mar picha mar wang'e. Kong'iyo wang'e to oneni in achiel kuom pichni manie wang'e, because wang' goyo picha to kano. So mane momi ibro yudo ka wach ng'ani tang'e en familia. Nanene kane, kare wang'ano osego picha mokano. Exactly. But nikech memory odok piny, memory ose delete nyinge oko ka e book kacha. Koro oneni ka gima ng'eyi, lakini aonge gi list mar nyingi. So gimomiyo ikip magi kacha cha en goyo mbaka. Ruth omosi, ng'ani ne omosi, ng'ani ne oroni mos. Kokoni, So osiko bede e memory ne about nyingi cha. So koneni to identify mayot. Ma en twak maber mokalo, nikech kata in kawuono ichal kama, kawuono ng'ato rom kama, to ibro po ka imbe ndalo sedhi, ma iti, makoro okinyal sudo, okinyal wuok e kitanda kotenore kod higni, kotenore kod tuoche, kotenore kod gik mathoro timore e ringre dhano kata e dend dhano kaka Nyasaye nochweyo. To ne caregivers kata ne jogo marito jotuo ahinya jodongo, iwinjo kaka olernwa maber ni nitiere gik ma nyaka itim kaka jagono marito jaduong' ahinya makoro hike oseniang' kata makoro nie kitanda kotenore kod gik mopogore opogore, kaka
iwuoyo kod jaduong' ni iwacho weche machalo nade, iwacho weche ma hinyo chunye, kosi iwacho weche ma miye geno, iwacho weche ma miyo en bende onyalo goye mbaka, tiende ni otiyo gi pache, otiyo gi lewe, otiyo gi dende mondo miyo konye omedi e bedo e ndalo ma Nyasaye omiye ni koso itimo nang'o. Gin weche mang'eny mokalo kendo aduoko ni erokamano kuom biro. Wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime wadonje kidieny mar ariyo. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Anasai kora marti marus gisa rabjit. Penyakie gi gimoro achiel. Ang'o marach jahera no? Chalni ini seol giranga. Kaponi ini nyalo yie gi wachni. An dahero mondo awuo gi Meher sana. Meher? To hanne kweni monendik reporting amola le faindi kanyo. Ne jaduong, ling kanyo. Mama! Ritone Martin! An gi wach malong'o ka. Meher! Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Iwacho ni ilony e ng'iyo kaka inyalo rit jotuo, ilony e yore minyalo rit godo jodongo, kendo ma en ote ma idwani mondo mi ochopo kucho mondo mi wayudie kaka wanyalo konyo oganda. Namba 1 iwacho kacha ni achaya kik ng'ato nyisa ne jaduong' weche ma pusore kata weche mok kel kwe mag gik ma ng'ato bedo godo mabor. Hera nyaka inyisi, kendo inyalo nyiso hera e yore mopogore opogore, e yor mbaka, yo mane kendo minyalo nyiso godo hera. E yor mbaka kanyo nadwaro wache bigi machielo. Dhi nyime? Yeah. Mae emomiyo okwa ng'adne family rieko ni mondo gikaw achiel kuomgi emomondo rit jatuo. Yani nikech kata be ni imor gi jatuo maram nade, to kochopo kamoro to idhi bedo gi gimoluongo ni caregiver burnout. Matiende ni idhi chopo kama idhi wang' gi jatuo, to nikech onge ng'ama nenun kode, dhogi dhi pusre miwachne wach moro, to wach mi achiel miwacho ne jaduong' delete gik mano bede obwongo ne 10 years ago. Marach achiel ni madonyo makoro moko godo. Yes. Kendo wiyo ok biwil go mayot. And therefore, mae momiyo kwa yie ni family emomondo rit jatuo. Emomiyo ku recommend. Emomiyo kwa recommend. Nikech kata ka samoro ok yie to koro onge kaka family nyalo timo, ang' ne gitim nang'o. Family nyalo mana bedo gi achiel kuom gi mondo rit jatuo, nikech gionge gi alternative for the fact ni gikia ni chenro kony nitiere marito jotuo kata jodongo. Kuom jomotiegre, modhi skul ne ma, mosomo ma, moyiene gi ni mondo mae gima onego gitim. So, wa recommend ni mondo ji aina gi, motiegre gi, emo mondo keti ka mondo rit jatuo. Nikech, ng'eny jomoko kuom jodongo ok giyiego kata de ok giyie kata ok gin comfortable ka ng'at ma ong'eyo neno duge. And therefore kochopo kanyo kodhi oko to gibedo mager. Ok obed mager ni ati ok odwa mondo ikonye, but obedo mager nikech oneno ni in watne. Samoro in nyathine. Yes. Samoro in chi wuode. Yes. Idwa luoke nang'o? Idwa ywe nang'o? Koro gin gi feel okay, ok onene mano ni bwo chik, mak mana oneno ni akuongo nyathina ni, akuongo nyakwara ni, akuongo wuodani, chi wuodani. So ginene kaka kuong kineno duge. And therefore, obedo mager as a sign
mar ng'ise ni okone gine duga, I need somebody else. So mana momiyo wan kaka caregivers wadonje, nikech ok wan related to jogo kata matin, koro wan wadhi kanyo only for one reason, mondo wa understand, waelewa jodongo gi, and then mondo wanyisgi hera, wago kodgi mbaka. Gima family ne nyalo timo cha, watimnegi. Wagol gi otanda gi ochieng' oko. Wagol gi oko, wadhi waba kodgi. Wagol gi gweng' ukele kata Kisumo ga, gine kata nam, gine kata kaka... Bang' ndalo mathoth, nikech samoro bende utiyo kata Kisumo ka to koro nikech ndalo odhi makoro obeta. Ma kako nyalo wuok. Ikalo kode kamoro tisiemone ni kabe iparo, kan watiega chon, kan wawuotho chon, weche aina gi ka aina go. Kipo memory mar jaduong', kata na science recommend gigo aina kipo memory mar jaduong' kata up to 100 years. Apa ni kuma jo rachere samoro nokwongo nwago deng'wech, nikech ipimo nwa kacha ni adier ng'ato ka hike oseniang' to dwaro ng'at marito, dwaro caregiver. To e pinje ma ok iwinjo ga ni otergi kata kamoro ma irito gie maber, kata ntiere kod caregivers manyalo dhi e mier to rito gi ma obed abeda, ok ni en laktar, ok en ni en nas, en caregiver ma orite, onyise hera, oneno ni ochiemo maber, oneno no luoke maber kaka ni wachocha, ma ok oneno ma ok ni watne kata nyathini oneno duge. Apa ni wachomo kuro kaka oganda jo Kenya, nikech wantiere kodi e studio kendi medo lero no weche aina. Erokamano. Mane kama wachomo, wan gi chenro mar bedo gi waluongo ni homes of elders, kata mier kama ute kama inyalo kele jodongo ma tirito gi maber, tirito gi kanyo maber, tirito gi maber gi joma tiyo. Adwa ni med na maber no. Tirito gi maber. Wago ne Nyasaye erokamano nikech wa partner gi wazunge go, and therefore ginyalo golonwa experience moko. Wazunge mage? UK gi US. What about jodongo gi? Ijwango gi kanyo, gionge ka nyithindgi Nairobi odich e tich, onge kata ng'alo ko gi ka gidhi oko, en gi betso sadhola ni e toke, ere kaka wakonyogi. So wadwaro mondo wakel mier manyalo kawo gi e tirito gie, makoro kin Ruth in Nairobi nikech tich, to mama ni dala. Inyalo wacho ni okay, mama ni dala, adwa gole dala, tere kama inyalo rite maber. Wabiro to wakawe. To kadichielo dok dala to ne? Yes. To dok dala ni sama intie ibiro ikawe, itere dala, itere nyaka bayo, to idugi kele ka. Kwa dhi nyime kod twak, wang'iyo kacha kaka inyalo rit jodongo ahinya makoro joseniang' ma ok nyalo wuok e kitanda kotenore kod tuoche mopogore opogore. Wang'iyo kacha weche mag hera, wang'iyo kacha weche mag gombaka, ne wachopo kacha kar luoko kata loko jaduong' nikech weche mag hygiene bende nyaka bede. Kaka caregivers, en ang'o mutimo mondo mi une ni jatuo kata jaduong' orit maber e korka hygiene ka Erokamano. Mokwongo kar rito ler, nikech ka ponono ni ok ong'e maber to mana kaka ni wachacha obo bedo kod adhola, nikech samoro olosore kama no ninde, samoro ok oloke, okaw thuolo mang'eny, ji no dhi puodho okinyi, ji pok oduogo nyaka saa 7, to samoro kama oninde kanyo no olosore, oko maduong' kata oko matin. Kaka caregivers. Erokamano. Jaduong' matuo ma oninde otanda mwaluongo ni bedridden. Ntie weche ariyo, achiel ntie gimwaluongo ni bed bath. Alafu ntiere bende bed change. So bed bath en ni iluoke otanda kanyo. Otanda miluoke no waluongo ni occupied bed. Tiende ni iluoko jaduong' e otanda ma jaduong' nitiere, jaduong' occupy bed no. Koro iluoke gi kanyo. Maina ne otanda ne. Maina ne otanda kanyo. Aibo pimo nwa kaka onego inyalo luoke kaka caregivers luoke to pi ok odhi e kitanda ni ma ang' ni kendo kowa kanyo to chako ninde pi. Ntie gima waluongo ni Macintosh. I believe wanyino luonge ga ni jwala do. Jwala mar otanda. Kata tandarua. Ochalo tandarua. En olose e yo ma inyalo puko pi to pi ok nyal wuok gi oko koni. Koro jotuo machal kamago ntiere gima waluongo ni Macintosh no, kata tandarua no, kata jwala moko otuch, mokwongo wapedho ewi mattress, koko wapedho onget, koko wapedho sheet, kasto koko ninde. So that koro sama idwa loke cha, to sheet moninde ni emigolo, igolo sheet to dongo onget. Koro sama iluoke ni mondo nikech kapera cha ong'ich, so ok onego jaduong' yud ng'ich cha nikech pneumonia. So waluoke ka onindo e ongedi no mopedhe kapera no. So normally wachako ga luoko iluoke ewi kaka neno picha ka, wachako luoke
Koro kiyie na munda. Inyalo chung. Inano maendi e kapera jwala ma ipedho piny kaso ongeti pedhe wiye. So kisetieko ichakoga gi wich, wachako gi wich, luoko wich, and then the middle part of the body kore ka sparni jatuo inano otiyo gi pampa. So ikuongo iluoko wiye, iluoko kasto koro idong' gi pampa. Koro pampa ni ema koro igolo. Sama igolo pampa to i make sure ni gik manitiyogo ka niluoke konindo cha igolo. Koro kaka ma igolo nyaka kama pampa ntiere. Alafu kasto kisegolo to ichung iluoko ni to iywe ni toke. Remember ok luoke kaka waluokre. Ok ichomre chuma gi sutru ni iolo ne pigi sutru gi sabuno. But enana watimo gimoluongo ni bed wipe. Enana gime iwipe gi sabun ma is medicated, sabun manigi yath yes. So kisetimo mano tigolo pampa. Kisegolo pampa tiloko ng'iyo koni kaka ineno koro koni ni. Ong'iyo one side tigolo pampa iketo gi side koni gi piny koni. Kisetieko kono i make sure ni yweyo kanyo kama igole pampa. Sabun manigi yath maber yes. Mituo. Kisegolo kanyo tichakedo gi loke koni. So kiloke koni kaka koro lokre koni iloke kocha bende. Alafu ikuongo ing'iyo kisegolo pampa makocha ting'iyo ka bende toke nitiere oko. Ing'iyo maber nikech okogo kodong' kanyo to bedo gi bacteria yes to bro chako chame kanyo. So I make sure ni oko iywe tiyo gi tissue iywe oko maber mos mondo kik oredhore. Kisetieko kasi iyweyo gi pi man gi sabun ya. Kisetieko motuo tichakedo gi kel koro nindo konindo kong'iyo malo kama kata kaka ng'ana nindo. Koro kosetieko to koro iyweyo the front parts maber. Make sure not tuo kik dong ka pod ng'ich. Make sure not tuo. Kosetuo to koka idhiye koro the lower parts of the body ma koro mano chakre bamne nyaka tiende gi piny yes. So kisetieko mano ma koro en complete to remember isegolo nged cha odong' gi jwala. To gimachielo sasa mitane kaka koro ng'ano tane koni. Miloko jatuo. Yes. Kiloko jatuo kaka olokre koni ni. To nyaka ibed gi pi mantiere kod waket ni pi mothiedhi. Pi mothiedhi yes, thank you. So pi mothiedhi no iyweyo godo kapera ni kata jwala mano oninde cha. Remember isegolo nged cha. So idong' gi kapera ni. Koro kapera ni bende nyaka luok maler. Iyweyo maber gi pi mothiedhi cha maber kapok olok jatuo olokre koni. So kiseywe makanyo tuo kokiloko jatuo koni then chakidoge yweyo kocha. Kiseywe kocha kasto iweyo jatuo nindo flat kama. Kose nindo flat kama the next thing en kuro iketo ne pampas. Kapok iketo ne pampas to make sure ni wolungo ga na chiek. Make sure na chieke kanyo iwiche mo ma beto dhiek matin mondo obed soft. Mondo kata kaponi odhi olo pi odhi ako matin to ok nyal boko ok wang' pien del yes. Nikech blisters kabiro gande nikech bokruok mar pien del. And then the same way toke timo bende chien. You make sure ni keto mo mabet ng'eny. Kiseketo mano tichakido gi keto jatuo nindo side achiel kama. Tisoyo side achiel mar pampa cha isoyo gi iye kanyo. Kiseketo chakodogo lokre koni iketo the other part. Kisetieko kasto nindo flat kako nindo ni kaso moro cha iketo kalo diere kae kama. Kaso kori umo macha tikino matitue maber. So kisetieko mano tiume monde imiye like 2 to 3 minutes oyweyo. Because remember ichape yes. Ngecho jaduong' seche moko en gi heart problems or hypertension related cases kichape kamano ahinya to ol and then ibro yedo ka pressure koro chako shoot. Pressure ko shoot to chako bedo mager. So iume mondo kikoyo chame tiwe monde oyu kum 2 minutes. Kose yweyo remember sametimo gigi te nyaka be ni wuo gi jatuo. Ok tima iti ywa dhogi. Nyaka wuo gi jatuo imor kode igo kode mbaka maro yuma ka. Samori keto ne thum. Yes. Igo kode mbaka maro yuma ka nini na usewinjo jaduong' moro ne winjo Ramogi radio. Chenro mar ukinyi cha to wacho ni nyajimo ne jaoyuma. So mano bende ong'eni okay kare timo gini kihero. So iko kode mbaka tu ikela mbaka ma kwanyo kucho. Kisetieko irwako ne law kaso koriwo yweyo every step
mi okang' kokang' migoyo gi jatuo imiye kata dakika 2 oyueyo. To yes. Sama idwa miye dakika oyueyo cha to nyaka iwachne prepare gi psychologically. Ni baba koro wadwa rwako law kwaserwako ni long tawi yueyo matin. Baba adwa bedo kong'eyo. Exactly. Baba adwa rwako ni sati kiserwako sati tawi yueyo matin. Baba koro adwa goli otanda adwa ketie wheelchair. En menye komi go ahead ni kit kotamre tiweyo relax mondi nikech gitamre ga bende. So kong'ise ni ok adwa dhi oko we mondi. We ta apenji en ingeni thothne kare jikaw kaka ni rito jaduong' en tich mayot. Ayudo ko en tich mayot kata matin. Okoyot. Ok tich emo midwaro jomolony. Exactly. Okoyot nikech emomiyo nitie gima naluongo ni the caregiver burnout. Ka ing'iso in idwaro mondo ichung' kamibete idhi attend jatuo gi expectation ni jatuo ni adwa gole adhi gole ka tere oko. Kichopo to jaduong' ng'ise ni ok adwa dhi oko. We iduogo ok adwa dhi oko. Idwa dhi oko maduong'. Ok adwa dhi oko maduong'. Adwa dhi oko matin. In the next thing iwinjo kochokore. Kedhi chani mondo ing'e iduo ka seche moko ochodo nyaka pampa motwene. Osoyo lwete odwanyre gi oko. Kaka ng'ama rito jatuo kokibedo kokotiegi kokidhi okotiegi kibedo trained to idhi ol chunyi dhi joko. Then mano chuny jokno emoluongo ni the burnout. Ma ok onego beni bede. Ma ok onego beni. Emomiyo wadwaro ga ni kaponono ni intiere kod jaduong', intiere kod jatuo ma bedridden, ber kiyudo jogo molony e weche mag rito jaduong' makoro en bedridden kata okwame otanda. Kaito bende apani ka anyalo chwalo ni godo matin, kisetimo gigo duto te miluoke maber, miluoko kaperano maber motuo. Ang' bochuno kendo ichaki keto intiere kaka ipedho kitanda no kendo maber kichako gi konchiel. Tichaki loke tidhi roko machielo. Yes, correct. Remember, mano nen bed bath. Yes. So, koka ntiere bed spread. So, you spread the bed. Ipedho tanda. So, pedho tanda, en koro kaja duong, ose tieko gimora mara miseluoke moserwakre. Koro onego beni igolo jaduong' e otanda. Remember uwe bedridden. Onego beni igolo. Okonyal chung kende. Okonyal chung. Kata remember uwe bedridden. Onego beni igolo. Okonyal chung kende. Okonyal chung. Kata diedo okonyal diedo. Okonyal choro kata tiende. Koro in gimora mora kuome. Mambe mano waluongo ni social support system makawa about 17%. So in nyaka igol jaduong' otanda ikete wheelchair. Ka ionge wheelchair ntie kom kata mar plastic maber ahinya mobeto tingre gi malo ma kidwa chung kode to kichukre. So iketo buto tanda. To ikaw jaduong' tiketo e kom. And dawan jario dawa demonstrate kaka inyalo tingo jaduong'. Ntie kaka itinge ok tinga. Kitinge to ndingi ni wuon nyalo muoch. So igole otanda ikete kom kata wheelchair. Kaso mondo mi dongi nafas mondo ipedho. Igolo gik mane kitanda go iket manyien. Yes. Mipedh kapera gi ongede gi side manyien. We recommend gole otanda kete kom kata wheelchair kaka part of exercise. Ne eno wuon. Waka uyweyo. Ka waduogo to wadhi nyime mondo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Wantiere bed spread kaka inyalo pedho kitanda kata kaka inyalo keto kama jaduong' ninde no obed maber. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kijana, unatoka wapi na unaenda wapi? Ebu keti chini haraka. Simama keti. Afande, hawa ndio wanazurura ovyo. Want to commit some arrestable offense. Ngoja. Tango one, sir. Do you copy? I need to loud and clear. Tango two. Do you copy? Angalia area kama iko secure. Tunasafisha area wananchi wakae kwa amani. Thank you, sir. Thank you. Gongoi. Over and out. Dial *487*62# to get a Afande. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo.
tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto, wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Tieno, e mine wacho. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Ini biro neno mana chieng' ma ini bo biro neno mamwa e odwa king'ise ni dwa kenda ang'eni en obo moro ahinya. Royal Mabati Limited wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya Mapol Mboya. Gochie nono abiri ariyo, auchiel adek aboro mondo kelni nono monge chudo kuom seche 72. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. Jalup Jatend Penj Rigathi Gachagua osolo jotelo mamoko e pacho ka mondo riwre gi Moses Kuria e kedo kod ute fwambo. Joluo emoringo wabunge abiriyo iriwo go jianda to gina bu. Niti yudo dongruok kikelo mano yie moteri kono idhi manyo mari michamo wach ni ji adier.
Jood bura mag Azimio mane ogoyo ombulu mar siro paro mar chik mar omenda onyisi mondo wuog e riwruogno. In the 47 counties, there are men, widows, and orphans, which they have not gone to school, they have nothing to eat, and even the government does not know about it. Yangore ni mon liete pod kalo e midhiero mathoth kaka wuono piny ngima hingo odiochieng mon liete. Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu nyaka dakika mogik. En mwandu seche ma omake ich nyathi nyaka dakika mogik ma ng'ato bedo jaduong' ma koro konyal timo gimoro amora ma iloke tiluoke itimo ne gimoro amora nyaka dakika mogik. Emomiyo kawuono wang'iyo kaka inyalo rito kata kaka inyalo winjo mondo winjre maber kod jaduong' ma koro osebedo bedridden kata ma ok nyal chung', ok onyal timo gimoro amora kata losruok olosore kama oninde ere gimonego bed ni timo mondo mi understand, mondo mi en bende understand obed gi kwe kuma ene jaduong' e otanda ka. Ne wachopo kar bedspread madwani mondo mi wamula ne mapiyo piyo kata wang'iyane e weche mag chiemo kaka onego bed ni warito jodongo makoro okwame otanda kotende kod tuoche kata kotende kod higni. No wacho ni ka wasegolo jaduong' otanda to koka wapedho tanda. Wagolo jaduong' otanda kama nikech mano konye exercise. Yes. Sama iloko ne pampa tiloke kocha bende konye ahinya exercise. Exercise ne konye weche mang'eny kaka dundo ne arthritis weche mopogore. And then for be kochiemo bende konye yud chiemo digestion koro timre maber nikech that of exercise ok obed gi ich momoko sakasa. Mano. And therefore kisetieko pedho tanda ok ochuno ni nyaka iduoke otanda like immediately sano. Inyalo weye kom ka nyaka sama koro ineno ka gima ayula wang' dwa tere. Sama ene kom ka tem mondo tiendege obede iketo ne mesa kamoting'ore matin mondo ikete tiendege obed kama mondo gimoluongo ni ridruok mar remo, circulation of blood otimore nyaka tiendege. To ko bet piny aming'a kama to gima dhi luwe dhi brodo ka tiendege okuot. Kuot mar tiende no timore mang'eny ahinya nikech circulation mar remo tin. Remember pulse rate ni piny, adundo gwecho ni piny. Koro iyudo ka kaponi obet ka tiende odolre kama to ng'eny piny mar tiendegi ok yud remo moromo. Koro gima gitiyo gi pi moluongo ni fluids mang'eny ahinya kanyo. So kosebet kanyo moromo mineno ka yula wang' omake, the first thing mitimo en ni dhi kuome mos, luonge gi nyinge, kik ibuoge. Chopo ni ti make makaniti tinga titere. Mana achiel kuom obro ruko kodi makani teko to obro kata padi. Kati nyalo buoge, kati ngini seche mibuoge no adundo ne cha dhi lokore kendo dangerous, rach ahinya kode. And therefore ikwongi dhi ire tiluonge gi nyinge mohero gacha. Ok ichadha nyinge nikech kichadho nyinge be gineno ni nikech chae. Koro iluonge gi nyinge mong'iyo go cha mohero cha. Kiseluonge midende mi make fun matin. Tingise ni koro adwa ni keti otanda ikwaye. Adwa na keti otanda mondo kori yue matin. Mibro nyuko yieni maber. Ko yieni maber then yieni ni nyalo keti otanda. Kiseketo otanda i make sure ni ene level moko nyalo lwar piny otanda. Ka en otanda man gi gima nyalo miyo jaduong' kata kodhi lak otanda to ok lwar, i make sure ni keto gigo mondo kik olwar piny. Miume maber nikech koyo. Sama ene room neno kiume kamano yaw dirisha mondo oyud yamo maler manoko. So mano inyalo weye kamano nyaka sama iwinjo ka ochapni. Kochapni, neno kochapni manyiso ni koni ojony. Onigi loke gi komachielo. Ok wang'ihero ga ahinya ni mondo ginind ka ging'iyo malo. Nikech di mang'eny iyudo ka jaduong' oconvulse kata iyudo ka oriere. Muya rumone koro oriere. Ipo mana kosi. Yes.
Koro wadwaro ga ni mondo ket jaduong' konindo e bathe konchiel. Koni kojony ochaka dok onind koni. Inyalo loke. Nyiriri matin. Yes. To kaponi ng'at ma ka en ng'at ma ok nyal lokre kende, owuondre ni en ng'at mogo gi stroke konchiel otho. Ok onyal lokre kende kocha. Koro iketo wanyiso ga jowa niket kata alarm e simbi. Ming'e ni bang' seche 3 ka seche 3 iloko jatuo koni. Bang' seche 3 ka seche 3 alarm paro ni iloko jatuo koni. Mano biro konye kik oyud bed sores. Nikech bed sores ok nyal adhola, yes. Adhola go ok inyal yudo nikech pampa motiyogo kende. Adhola go be nyalo yudo kaponi jatuo nindo gi konchiel aming'a. Adhola bende biro kanyo. Nikech kama ninde ni kanyalo duoki mana chien matin kata kanyalo changia. Yudo ni en dhano ongima, luya bende pod tuche dende. Ang luya ni odhi adhiya to nindo kanyo mang kanyo chako bokore tipoko chako bedo kod adhola. Kamano, correct. And bawachoga mondo mi kony ng'at machal kamano. Wuondri ni ma in. Kidwaro konyo jatuo mayot, konyo jatuo to ok yot, tek kabisa. To kidwaro konyo jatuo mayot, ka mzike ni iket kuomi. Yes. To wacho ni okay da man. To koro matuo ni enan da dwaro mondo okonya machal nade. Kaka dwaro mondo ng'ani konyi kaka imbe koro ikonye ng'ano. Because kawuono en kinyenin. Yes. Kinyenin kecha awinjo kaka giwacho ga ni ujana ni moshi. Yes. Seneni kawuono inyalo neno ni to kiny bang' higni moko kata tieni minyon go piny onge. Mana dier. Omiyo chenro ni en chenro mantiere kod pek mokalo, en chenro mantiere kod maino mang'eny. Samoro idwani mondo iyudie kaka inyalo konyo jaduong' kata jatuo to king'eyo gik monego bed ni timo ileronwa maber. Aduoko ni erokamano makende. Adwani mondo mwang'ene e yore mag konyo jodongo ahinya e yore mag kapok waseng'iyo ler, waseng'iyo kaka inyalo loso ne kitanda, waseneno kaka inyalo wuoyo kode mos ka idembe. Wang'iyo yore mag chiemo. Kidienje mag chiemo onego bed ni imiyo gi chiemo machalo nade, onego bed ni imiyo gi chiemo mage mondo ngima gi omed bedo maber. Erokamano. Jaduong' alunga ni jaduong' kata jodongo. E piny ni onge joma gin osiepega moloyo jodongo moti. Gin joma an kaka an kawuono. Ruth da babau onge din kama in kawuono. Kanye kaluwo kanye. So aherogi yudo ka ntiere kaka otai moriti. Yes. Momi direction. Yes. Mae melo. Koro kochopo kama koro dware konyni, odwaro gima tin mokalo mok nyal tame timo. So chiemo ma jaduong' dwaro ok en gima nyaka idhi supermarket ibed gi siling 1,000 eka ing'iew. Yot ahinya kaka ne gitimo choncha ok odwa mondo iloki. Kikelo aseneno an gi jaduong' moro ma ok onyal madho nyuka go kombe. In fact kikelo ne nyuka go kombe oneni kaka ng'ama nigi chaya. Ok inyal bukre ni kawo nyoyo kata kenche jodongo moko pod leke gitiyo gi mudo nyoyo. Godo mama fresh. Yes. Ok inyal kelo ne nyoyo gojiko. Kasi kelo ne nyoyo mochiel. Mikete karat. Mikete odwaro nyoyo kaka ichwake cha. Kaka ichwake no. Kaka ikelne. Nyuka kelne ga gwata to nitie ga kombe moro. Kaka mwaneno mamiti Yes, correct ma. Anyalo paro ndalono agwata nitie kaka ni ibuli tore ka. En mari dadi maber. Agwata nyuka ni kopong' agwata kama ibiro dono oting'o kata na kombe mimadhoga kata na 4 dichiel. To madhe mos. O madhe mos yuka kama. In fact en fan. Samina no yuke kama no to madho. Nikech bende o exercise godo day. Exactly. Yudo ka lwete nego. Exactly. And apart from kata lwete, samotimo mano no duoke back. To gima ne giero timo ndalono gagwata. Kaito bende jimpo pache. Exactly. Nikech nyako beda motang, nikech koko time maber to nyalo pukore to kodwar. Omiyo o activate dende duto te. Yes. Ai wadhi nyime. Ni chiemo kikilok mar jodongo. Yes. Kaponono ni en kidieny mar chiemo to migi chiemo kaka no chame. Kaka en no. Mikete lonye. On contrary, gima kelo ga high blood pressure. En chumbi mang'eny chiemo gi mo mang'eny chiemo. Mo ka ng'eny chiemo gi chumbi ka ng'eny chiemo ema kelo high blood pressure. Ok en ga stress kaka jikete. Stress deal gi paro to mai deal gi pressure. And therefore ikelo na kila jaduong' gino kaka en. Yes, gik mane ochamo no. Ikelo ne nyuka. Kuon. Jaduong' ohero sana kuon moriw, kuon oduma gi. Ok ni marachar, ok ke bel matin, ok ke kal matin. Yes. Iyudo ka mane gima kikelo ne jaduong' chamo kohera ahinya.
jaduong' ohero alot moloyo kata omena, ohero alot moloyo kata rech, ohero alot moloyo kata ring'o. Obed alode, kik obed kabich gi skuma. En alot ma... Ineno bo, osuga, apotharuda, osuga, ododo, dek. Gik moko kaka nduma. Yes, nduma. Nduma ichwaka chwaka gi pi kamano. And kata gi alode ma akwanogo, ichwaka chwaka kamano. Imiya kamano. Berne moloyo. Ikelone mkati ok ochuno. Nduma ber moloyo mkati. Nyoyo mochwak mayom ber moloyo kata mkati. Moloyo chapati, yes. And therefore, magi gik mikelo ne jaduong' tikele kaka en no. Yudo ikelo ne alot moko chieli, yudo giero moko ntiega moero mora alenya. Iketo na keta kanyo matin. Oparo go a lot of things. Ndalo mane ginyiedho dhake, gidhi kwath to gitweyo dhiang' e kwath to ginyiedho dhiang' ka dhiang' pok odok. Konye mang'eny. Yes. Ero kamano. Ing'edi seche ma ng'ato osechamo chiemo mohero kaka rech, alot, nduma mane wawacho ni, chuno ni nyaka ang' odhi oko. Yes. Chuno ni nyaka ang' okonyre. Chuno ni nyaka ang' olosre. Kar losruok kati timo nang'o nikech ing'edi thothne ok wanyal afford kata kaka pampers money kata diapers money wacho ka adult diapers money wacho ka. Koro itimo nang'o e kidienye ni? Gima nyaka ong'e gi joma ne ng'ata marito jatuo. En ni jatuo nyaka chiem maber. Ochuno. Ma jatuo kok chiem, ichalo ka gima idwa ne tho. So jatuo nyaka chiem, yes. To jatuo ko chiemo nyaka dhi oko, ochuno. Mano ne en ng'ata. Kendo ka jatuo ok dhi oko, onego bino odhi daktari one daktari. Kech mano koro en dangerous. To jatuo ka dhi oko giendi, oko be awacho ne gaji, oko ok en gima rach. Oko en gima ne chamo cha. So there's nothing wrong gi oko. Nothing. Enani ya nikech koro wuok as a kato loko kite. Yes. Alafu wuok as a waste product, yeah. So gima waste en gima dwani mondo witi. Ok ng'at momiyo gibedo waste. En gima waste owiti. So kapo ni gima waste emidwa witi, gole kuome, gol gima olelni kuom ng'atni. Kaso en gima olelni amewiti to ng'atni tidonga. And therefore, my bro miyo okibi konye ka iger kode. Ibro wacho ni yes, chiemo. But I expect ango ka jaduong' chiemo. Nyako dhi oko. And therefore, ibro yudo ka nitie jomoko, nitie family moko ma ok nyal ng'iyo pampa. Adier pampa beche tek. Lakini jatuo nyaka chiem, jatuo nyaka dhi oko. So iyudo ka ng'ama konyo jatuo penjore ni okay, kora kony nang'o. Gima watimo ni sama idwa konyo jatuo aina ni, in iwuon kaka ng'at makonye nyaka itim gimoluongo ni protect yourself first. Nyaka iritri mokwongo in iwuon. Nikech idhi gi waste, mane wasewinjore ni waste en gima olil monego bed ni wito. Yes. And imagine sami sitieko timo ma, to jatuo ni en ema dwaro ni ikelne chiemo. En ema dwaro ni ikelne pi modho. En ema dwaro ni itimne kama, irudhne lake, gi lweti achiel ni mani golo godo waste product. And therefore, ka wayudo jatuo machal kamano, to wa consider a lot about ng'amarite. Health mar ng'amarite. And therefore, ng'amarite ni mo make sure ni obedo gi gloves, obedo gi mask, obedo gi mask, gloves sana duong' ahinya. So yudo ka jaduong' ni ntiere gik sirweche mo gitiyogo, ma sirweche gi yiene no mondo dhi oko. Gin purely for the oko no. Gin ok cause the oko ni witoko. And inyalo cause the oko tigolo, tidhi wito, tiluoko. Timoyo. Ichak ichenjo ne manyien machielo. Nitiere? Yes, nitiere. Inyalo luongi ni reusable? Yes. Inyalo luongi, yeah. Ogin disposable. Inyalo tiyo kod menu for many times. So nitie kaka omaka chieke maber ma kodhi oko to ok nyal wuok koni kata koni ma njao. Anani koro mano nya kisepedho ne tandaruwa mana wawacho cha, tipedho ne sheet ma light. So that kodhi oko kata ka pono kalo, kata ka pono kalo, inyalo gol mayot, yes. So mane kaka jok marito jatuo, to mano dwaro mana ng'amo tiegre. Ng'amo kotiegre ok bi nyalo mana. Kaito mana kaka ni wacho cha, nyalo chopo kamoro ma iwach ni chutho okoyuta ahinya. Yeah, aol. Wangi kaka inyalo kete mondo mi obed entertained kata mondo mi seche moneno no to
oko galre o pache ok kwai nyamono ni akura siti kura si rumo ndalo ga rumo ere kaka inyalo timo ma ani pimo nwa kacha namba 1 en mbaka iko kode mbaka namba 2 ng'eny jodongo gi ibro ka ng'eny gi negi gin joma war gi kata moko luongo ni joma kwo yudo ka moro ne ja Catholic moro ne ja ACK koro ibro ka nitiere ga wende mana gihero chon ahinya maybe moko ndike book or maybe moko inyalo wero kata nigie simu ng'eny gi mwak ngiso ga caregivers magwa ni inyalo kata download wende gi simu. So sama jatuo iseluoke obet kanyo ose madho gimoro koro uyweyo kanyo ketne wendegi owinjo wendego sama owinjo wendego oparo kati mbe samoro nyalo donje imbe koro weyo exactly to sama wer cha imbi nyalo joine mondo ne ka yes un kamoro achiel enena gima mie fan ntiere ka ntie picha moro kama ido ka ja caregiver gi nyanga watito jatuo obet gi jatuo ido ka gigo mbaka ginyiero so nyiero nido ka jatuo bende nyiero to caregiver bende nyiero kode so mondo mi okonye apani ka waket apani en makata kimie chiemo timie chiemo kimor ino ko obwonjo caregiver bwonjo tembo bwonjo back but kim imie kamano to ijuondori seche moko family ochwanyi family mar jatuo no chwanyi ibiro ka ijuondori ingeni ineno kako ngiyo wange tir that eye contact all an a lot through eye contact no kendo be mie mijingo yes kachiel kod chir mar dhi gi chir mar dhi bele gi gimimieno kendo trust gimikelo neno yes so they all learn a lot through eye contact ongeni chwanyori koso kichwanyori imor kode koso kimor kode ise jok koso pudi yes mane kaka ginge en Penj Laktar ko kalira mogi TV ngima en mwando awinjo kisiki wacho caregivers kata winjo ka bende chaki wacho kacha ni ka ber to konego beni jo mani nigi jaduong kata jatuo emarito nikech weche mag burnout ka omiyo ber ka gikelo jogo molony mondo mi okony rito jodongo kata jotuo jolony gi iyudo kanye pacho ka jolony gi iyudo kanye e chuny boma ma Kisumu ka jolony aparo ke yuda te yudogi momi wachire kodi studio koro giswa kaka wanyalo yudi kaka wanyalo yudogi jodongo jok marito jotuo ndalo mokalo chan ulungu gi ni jokony jodongo so jokony jodongo gi iyudo Kisumu ka iyudo gi Tivoli Center ka iyudo gi Alpha House first floor ka inyalo yudo gi Aga Khan kechantiere kuno inyalo yudo gi Russia kechantiere kuno and kiyudo gi to iyudo nyaka yud gi kokalo kuoma nikech gimomiyo nyaka yud gi kokalo kuoma okanyal golo ng'ama rito jatuo ka ana wuon pokaneno jatuo ana awuon ma nyaka recommend jatuo ni odwaro ng'ama rite machal nade nikech nitie joma rito mopogore nitiere jok motiegre e thieth waluongo ni medical nurses nitiere jotuo ma very special madwaro medical nurses nitiere jotuo yes madwaro mana just patient attendance kende so nyaka ana wuon as a medical practitioner ng'ama otiegre weche mag yath nyaka adhi kenda adhi atim gimoluongo ni medical assessment nyaka ng'e ni jatuo ni chal nade kama kwaseng'iye mang'eyo to bedo piny gi family kasangiso family ni okay jatuo ni en madichuo en dani en jaduong kwaru koro un comfortable gi ng'ama rite madhako koso ng'ama rite madichuo wadgi so kwa kanyo kor family ema koro nyisa gima ng'ama gedwaro and then ang'e jaduong ayudo ka en kama manyiso ni odhi bede e pampas ndalo nete gi kaka entiere wiye gi mano koro wawinjore gik ma like kaka caregivers wanyalo tiyo gi pampas wa then kochopo giko dwe wakete bill koro wawinjore kwasewinjore orukelo meku yes koro kwasetieko winjore eka koro ang'eyo ng'at monego akel depending gi health kata status mar jatuo to mano biro mana ka ana wuone makongo misewinjore gi family pono ng'ato dwa tudore kod sipimo kone miyudi namba mar simu moro nyalo miyowa kod wach mogik kotende kod rito jodongo yes mi namba alafu wach mogik namba na kiyudo mayote 07 00 abich achiel aboro abirio adek 07000 51873 mano en namba mayudra godo mayot ahinya sasa migoyo tiyuda
abro ngado ni rieko, abro biro nyaka dala, to okatim mana mar biro neno jatuo kende, but anyalo nyaka konyo jatuo ma maybe oluoro biro hospital to dwaro mondo konye ki yor thieth ot. Anyalo biro dala ma konye gi ot kuno. Ka en gima dwaro ni mondo dhi hospital, anyalo wuoyo kode matimne ocho moyie mondo wakele hospital. Wach mogik ne family man gi jotuo machal kamagi, yani kiki pande jatuo nikech ali mare. Wantiere ka nikech gen, wangima nikech gen, wanyalo wacho kizungu nikech gen, waromo gi juma opogore nikech gen. So jodongo go, deyego, gilich nwa ahinya. Emomiyo ali mentiere no, kikigal ni odhi bedo gi ali no nyaka chieng', wanyalo konye, wanyalo konyi, wanyalo miyi ting' mayot mondo mi jadongo bed gi ngima ma onego winjore e ndalo mogik. Erokamano. Kaito bende joluno gongero ni gima jaduong' neno kobet, rawera ok nyal neno kata kochung'. Seche ma irito jaduong' no kata seche ma irito jatuo ok nyal chung' kata ok nyal wuok e otanda. Kaka iwuotho, kaka iwuoyo, kata kaka ijuondo wangi, kata kaka ibonjo kode, oneno mathoth mokalo. To gimoneno no nyalo mede geno kata nyalo medo ngima. Bende nyalo mae geno kata nyalo mae ngima. Ma oa kata odhi e yueyo ka ndalo ne pok ochopo. To ngima en mwandu. Wajolre ajola, wakowre akowa, ma kata ng'ato setimol maromo nade. En tijowa duto te. Mata ichendo ni ena Rito Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo. Kabota ichendo mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, oriti masani.